Oyaore nyaparamoga John enokinyi maber kendo maruodho yawanwa piny kendo miyowa thuolo mondo waro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 4 dweno mar 8 higa mar 2021. En geno mar ichiw e yo makare kendo ruoth oriti. Marwaki e chenro ni nyinga Chris Owino. Waluwo oboke makawuono wan kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kod The Star. Kawuono wadhi moke kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyimo oboke mar The Standard en ni The Ruto Museveni link. The Ruto Museveni link. Politics and business. That is the link between DP and Ugandan leader Yoweri Museveni. It has emerged even as DP's aborted trip to the neighboring country raises a storm and turns focus on the nature and the extent of ties. Tudruok manie kind Jalup Ker William Ruto kod jatend piny owacho mar Uganda Yoweri Kaguta Museveni en siasa kod weche mag ohala. Mano kalore kod oboke mar The Standard. Tudruok e kind Jalup Ker William Ruto kod jatend piny owacho mar piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni en weche mag siasa kod weche mag ohala, kama weche osewuok mang'eny ewi okang' mane piny owacho kaachiel kod apisas mag immigration otamre mar miyo Jalup Ker William Ruto thuolo mar dhi e piny Uganda chieng' wuok tich gotieno. Ka inyalo paro, chieng' wuok tich gotieno Jalup Ker William Ruto ne otam dhi e piny Uganda chieng' wuok tich, kendo ne odinne e paw ndeke ma Wilson Airport kuom seche maromo 5 kane inyise ni nyaka yud clearance kowuok kuom jatend jotij piny owacho mano Kinywa. Kata kamano gino ma jogo motenore kod Jalup Ker William Ruto osekwedo mokalo, ka giwacho ni onge chik mawacho ni ka Jalup Ker William Ruto dwa dhi e piny maoko kata piny moro amora to nyaka yud clearance kowuok kuom Head of Public Service Kinywa, ka giwacho ni Jalup Ker onego bed ni yudo mana clearance kowuok kuom jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Kata kamano maling'ling' mosewuok en ni seche moko piny owacho ne otamo Ruto dhi e piny Uganda kalore kod achiel kuom jogo mane otenore kode e limbe makamano ma en japiny Turkey. Me owacho ni osebedo ka itudo kod weche mag njore kata terrorism acts kae e piny Germany ne otere nyim doho kama ne odonjne kod chike mag njore. Ma iwacho ni seche moko nomiyo piny owacho tamore miyo thuolo Jalup Ker William Ruto dhi e piny Uganda kane gin kod chich ewi achiel kuom jogo mane otenore kode mano japiny Turkey ma iwacho ni en janjore kata osebedo ka itude kod weche mag njore e kinde machien. Nyimo oboke mar The Standard bende, door closes for NASA, opens for One Kenya Alliance. Odiochieng' manyoro musmal mogik jeneza kata sanduk mar riwruok mar NASA ne ogo odiochieng' manyoro e kinde ma jotelo adek mano Musalia Mudavadi mar NC, Kalonzo Musyoka mar Wiper kod Moses Wetangula mar Ford Kenya ne otero barupe mag Registrar of Political Parties manyiso ni giwuok ayanga e riwruok mar NASA. Oboke mar adek, e kinde ma jopuonjre moko ne wuotho gi tiendgi ka dhi riwore kod Form 1 e skunde mag sekondar, japuonjre moro to ne omong'o maber mokalo nikech ne otere mana kod chopa e skunde mane odhi riwore kod e Form 1 mano e skund yowuoyi mar Randa e kaunti ma Siaya. Japuonjre ni en japuonjre mane okaw kod ogai mar ODM Raila Odinga mane okaw ting' mar chulo ne school fees. Koro e kinde ma jopuonjre mamoko ne riwore kod Form 1, moko ne odhi ka wuotho gi tiendgi, moko ne odhi kod boda, moko be ne odhi kod geche, en to ne otere e Maranda High School pongo kod chopa mar ogai mar ODM Raila Odinga.
Odinga mane okaw ting' mar puonjo nyathini. Kata kamano nyen moro mokalo kendo weche mag somo ne ochung' kuom thuolo machuok e kinde ma chopo mar ogai mar ODM Raila Odinga ne omolo e skund yowuoyi ma Maranda ka otero nyathi mane okawo ting' ne weche mag somo. Mano en puoch kod pak ne ogai mar ODM Raila Odinga kuom nyiso ranyisi maber e siro weche mag somo, kendo okwayo ne form 1 duto mane oriwore kod skunde gi hawe maber. Ka bende wakwayo Nyasaye mondo yaw yo ne jonyuol mapok oyudo omenda mar tero nyithindgi e form 1. Wakwayo Nyasaye mondo yaw yo mondo jopuonjre duto mane oluong e form 1 oyud thuolo madhi nyime kod sombgi. Oboke mar 4, piny owacho mag county sani koro osenyiso luoro malo mag oganda madhi nyime kod gamo midhusi mar COVID-19 e pacho kae. Koro piny owacho mag counties sani koro nigi luoro kalore kod kwan mamalo mag oganda madhi nyime kod gamo midhusi mar COVID-19 ka odiochieng' manyoro. Rate ma COVID-19 sani koro ni e pacho kae en atamalo 15.4, ma kendo wamedo jiwo oganda walure kod chike moket kod migawo mar thieth mar duoko piny COVID-19. Oboke mar 5, maling'ling ewi osiep kaachiel kod limbe mar jalup ker William Ruto mane ochano timo e piny Uganda. Iwacho ni Ruto ne chano dhi e piny Uganda kendo romo kod jatend piny owacho mar Uganda Yoweri Kaguta Museveni e somo paro kod rieko ewi weche mag siasa. Mae kalore kod jogo machiegni kod Ruto mawacho ni Ruto ne chano dhi piny Uganda kendo romo kod Museveni mar somo rieko ewi weche mag kod siasa e dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Kata kamano ne otame dhi e piny Uganda, ne ok oyudo clearance kuom piny owacho, kaachiel ne nitiere kod luoro ni achiel kuom jogo mane otenore kode ma en japiny Turkey en jago mosebedo ka itudo kod weche mag njore kata terrorism ideas kata terrorism acts. Oboke mar 6 en penjo to chenro mar loso duond od bura achiel ma oganda ma ok e gwenge makadho wadh nam chumbi en lek kosen gino ma nyalo ket e tim mabiro ka ndalo osebedo makadhiyo kata doko ni e kinde machien jood bura mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi kotelne kod gavana ma Kilifi Jeffa Amason Kingi ne olieko ni gidwa loso duond od bura achiel mag oganda mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi. Oboke mar 7, Senator Gideon Moi owacho ni BBI ne en paro maber mar chiero uchumi ma pacho kae. Oboke mar 8, ogai mar ODM Raila Odinga ne odong' kar kende e kinde ma jotelo adek mag riwruok machon mar NASA mano Musalia Mudavadi mar NC, Kalonzo Musyoka mar Wiper kod Moses Wetangula mar Ford Kenya ne otero barupe magi ne registrar political parties mar nyiso registrar political parties ni giwuok ayanga e riwruok mar NASA, kendo mano ema ne okelo giko e riwruok mar NASA. Koro to mar tialalacha en gima oserumo, NASA urumo officially. Kata kamano jotelo gi nowacho ni gin thuolo mar tiyo kod ogai mar ODM Raila Odinga e riwruok manyien mar siasa. Koro penjo mara en ni ka owacho ne owere kod Raila nikech Raila en ng'ano mok inyal trust, koro ka udhi loso another political outfit to the trust jomofuwo orumo Kenya kae, dhano riek. Oboke mar 8 anawache the way it is, okaluoro ng'ato nyakwaro koth. Anawache mana kamano. Kaka wuone wacho ni Chris en jamibadhi, then to kendo kinyi bedo osiep na kwani alokra godiochieng' achiel. Oboke mar 10, ogai mar ODM Raila Odinga kwayo pinje mag Afrika to moloyo piny owacho mar Kenya mondo los chike madhi ywa joket mwandu mawuok e pinje maoko mondo bi e pacho kae kendo ket mwandu gi. Oboke mar 12 loso ewi midhiero mar somo e gwenge mag Laikipia kaluwore kod onge mar arita kwe e kaunti mar Laikipia. Oboke mar 13, piny owacho ne ogolo omenda mar bilion 17 ne skunde primary kod skunde mag sekondar ma pacho kae
kaka yo mar konyogi e kedo kod midhiero mar COVID-19 kaachiel kod chwalo weche mag somo. E kinde mane ogolo omenda mak jatend migawo mar somo ngire George Magoha ne onyiso jotend kata jopuonj madongo mag skunde sekondar kod primary mondo kik duok jopuonjre pacho nikech pok gichulo school fees, ka wacho ni piny owacho osemigi omenda maromo shillings bilion 17 mondo kik giduok jopuonjre pacho nikech pok ochulo school fees. Kuom omenda maka bilion 6 dhi skunde mag sekondar ka bilion modong to dhi skunde mag primary. Nok mar pi e county ma Kisii pajondiko kaachiel kod pach josomo to Oboke mar The Standard gin weche tuke mag Tokyo Olympics kama wang' nyakwara gi piny Kenya oneno usiku mrefu. Piny ok muonyere, Tokyo Olympics ok muonyere, kata ng'wech mane piny Kenya ne kod nyadhi kata pride ne gidhi kawo otamore, lakini pod waketo geno. Oboke mar ariyo en oboke mar Daily Nation. Thor mar wach enyimo oboke mar Daily Nation and revealed DP Ruto's mission in Uganda. Revealed DP's Ruto mission in Uganda. Before his trip aborted at the last minute, Deputy President William Ruto was headed to Kampala, according to his allies, to benchmark and borrow political lessons from President Yoweri Museveni NRM government as he prepares for his first term at the presidency in next year's general election. Meanwhile, MPs have demanded an explanation for the Monday afternoon drama at the airport. Malingling ewi gimane jalup ker William Ruto ne dhi timo e piny Uganda. Malingling ewi gimomiyo jalup ker kata gimane tero jalup ker e piny Uganda. Kalore kod osiepe mage en jalup ker William Ruto ne dhi e piny Uganda e somo rieko kod paro ewi weche mag siasa kowuok kuom jatend piny owacho mar piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Kendo osiepe Ruto sani koro dwaro ni piny owacho ogol ler malong'o ewi gino mane omiyo ne ginyiso jalup ker William Ruto achaya bang' dinone e paw ndeke ma Wilson Airport. Kalore kod osiepe Ruto en ni Ruto ne dhi piny Uganda e somo rieko e weche mag siasa kod telo kowuok kuom ker mar piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Kata kamano piny owacho ne otame dhi e piny Uganda chieng' wuok tich, ka piny owacho ne en kod luoro ewi achiel kuom jogo mane otenore kode, mano japiny Turkey miwacho ni osebedo ka itudo kod weche mag njore e piny mangima. Ito oboke mar 4 odiochieng' manyoro duond buche mag NC, Wiper kod Ford Kenya ne owuok ayanga e riwruok mar NASA kendo ne gitero barupe mag wuok e riwruok mar NASA e apisi mar Registrar of Political Parties. Ito oboke mar 5 loso ewi amen mar siasa mar kawo ombulu maromo milion 5 mag oganda ma ok e gwenge mag Mount Kenya region. Nyakwara mogi ng'en Mount Kenya region this time round odhi bedo swing votes, ma ng'ata magombo bedo ker ma pacho kae nyaka yud ombulu mawuok Central Kenya. Koro kila ng'ato temo. Ito oboke mar 5 nyaka ito oboke mar 6 loso ewi midhiero mokwako jalup ker William Ruto bang' kane otame dhi e piny Uganda chieng' wuok tich. Ito oboke mar 8 piny owacho ne ogolo omenda maromo bilion 17 ne skunde mag primary kod sekondar, kendo jatend migawo mar somo Magoha ne okwayo jopuonj madongo mondo kik riem jopuonjre kendo duogi pacho kuom koso chulo school fees. Wabende pod wakwayo jopuonj madongo mondo gibed jogo ma understand sani piny tek, kik giduok jopuonjre pacho nikech ok ochulo school fees. Ito oboke mar 12 piny Uganda ma pacho kae kaachiel kod jolupo ma pacho kae dwaro ni piny owacho ochung chenro mar kelo rech kowuok e piny China. Pajondi somo oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar weche nyumo oboke mar The Star. Any Ruto foreign trips must be approved, says state. Ruto foreign trips must be approved, says state. Immigration and Foreign Affairs under orders to blocked unproved travel. Eni piny owacho oramo ni limbe mag jalup ker William Ruto kadhi e pinje maoko nyaka puodhi. Piny owacho
oramo ni limbe mag jalup ker William Ruto kadhi e pinje maoko nyaka puodh, kendo gigolo chik ne migawo mar immigration kod migawo mar weche mag pinje maoko ta foreign affairs mondo kik yie miyo jatelo moro amora mar piny owacho thuolo madhi e pinje maoko ka ok opuodh limbe makamano. Ito Oboke mar 2, piny Kenya dhi nyiewo chanjo mamoko mag Johnson & Johnson kaachiel kod Pfizer ikedo kod midhusi mar COVID-19. Ito Oboke mar 4 kata Oboke mar 5 loso e midhiero ma jalup ker William Ruto kama piny owacho oramo ni nyaka puodh limbe mage madhi e pinje maoko. Ito Oboke mar 6 odiochieng' manyoro msumar mogik ewi jeneza mar riwruok mar NASA ne ogo e kinde mag buche adek mag NC, Wiper kod Ford Kenya ne otero barupe mag wuok e riwruok mar NASA ne Registrar of Political Parties, kendo nyiso ni NASA sani koro en gima urumo kendo ogurumo chutho. Nyakwaromogi ne aluomoni aluoma kaka niko kelo wache, ne aluomoni moko kuom thuond weche Oboke mago makawuono. Aneno ka director mara sani koro ng'iya gi wang' marach nikech akawo dakika mang'eny na timo gine nikech jopiny, koro kikitera matek wuod nyakach. Ka Ruoth oriti kendo ritowa, warom kendo odiochieng' makiny. Hello director mara Josephat wuod nyakach mang'iya kod wang' marach, wakwayo ni odiochieng' makare. Uriti